Omulisa wacho miriambo. Isewacho miriambo kapoko maybe ng'ano luongo Mark Matungo wacho Mike. Iwinja omulo. We achak gi kar server miwacho cha. Owacho ni server and file mikano information. Omula da puonji chik kawuono. Chik wacho niya, e pend chik 81 wacho niya, ni ka IBC timo yiero to nego bed yiero ma ler ayanga, yiero ma oriwo ji te, yiero ma yom, yiero ma otim gi independent commission. To kani neno yiero man wadhi e kono aya, Chebukati osiepgi no wuok gi result mage. To ka jo gilange ariyo, koro ne gin ji adek. To ka ji ang'wen ma Cherera gi wetene owuok kendo wacho ni wan kaka commission to wach no kwa yiego. To ere kaka giro ne ni ratiro, to ere kaka ne nayanga omulo. Namba 3, chik wacho ni ng'ata nigi ratiro mar nono kendo yudo information ma sirikal ni godo. Ka information no biro tiyo kendo biro konyo ratiro ne. Omulo wakonyo uniya. Information manie server kacha. Wan gi ratiro mar dwaro ko luwo namba 35 mar pend chik. Koro kik buogru. Ang'enu luor. Ni server cha koyaw to urumo. Unuserumo chon. Jogi no serumo. Wan wawacho ni George Bati. Server cha to nyaka gi yaw. Emomiyo gikelo tulo. Wawacho ni mogo nyaka dog piny. Emomiyo gikelo tulo. Wawacho ni commission kacha. Samane joko chung teacher. Wan wadwaro mondo wabed gi commission ma ayiego, omulo yiego, Bati yiego, Matongo yiego, Dana madalo kutu yiego, Mamo yiego, Giteo yiego, mane commission mwabro dhige yiero. To gik magidwa miwa ni mano commission mar omulo gini, mano commission of Kenya. Awacho kenda nuoyo. Tich ariyo omulo. Mano wamiyo umana date. To wawacho ni agoko mugoyo cha, goura go agoko cha. To jopiny to ng'iyo kendo unwacho ni wan waketo utesre. Owacho ni wan kaka joka nyanam, kaka jo azimio, ni wan opposition. Omulo achiel ni en ong'eyo kumwae. To wacho ni sani kech koro ene sirikal ni dhoge okuot, ochiemo koro odwa ba wach. Jopiny neni. Gimo wabiro timo, wabiro deal kodi e yo mamuol, wan onge dhao. Kukelo tulo, wan adiu kodu mana yo mamuol. Nyakora Ramogi, an